Ken en wach mangimande Roslyn otemo liekonwa moko kuom paro mag chike ma bende wageno ni bunge mar Benjanya bro yalo. Achiel kuom gik ma osebedo ka kelo fuere bende en deko mar golo pesa mag CDF ma bende ageno ni jood bura bro temo moke kendo mopogore kod ma Roslyn owacho. Gin gik ma oganda bende bro medo luwo. En mane ma kamoro nyalo liekonwa ni bunge mar piny Kenya bro nono matut kendo kamoro nyalo kelo pogruok malach ahinya e kind kweth ariyogi. Apana bro bende mulo mamoko bende madibed ni Roslyn oselose mana abog mana tiendgi lo. Sani ng'eni duogo mar jood bura nitiere kod ji ariyo mamenye modich kode ahinya. Namba achiel en ja Kenya. Namba ariyo en sirikand William Ruto. Ji ariyo kata kweth ariyogi te ne rito mondo mi yaw od bura nikech gik mang'eny nitiere mochung' nikech ne yueyo man gintiere cha ma bende chik opuodho mondo mi gitim kamano. Japiny rito mar mondo mi paro mag chik ma dibed ni samoro kwamo kata weche ma osepedhe nyim jood bura ma dibed ni pod okwamo ma ok nyal dhi nyime ma wanyalo miyo kech gini kacha milose chike ka pod ok gipuodho to bedo matek mondo mi ket gik moko tim. Koro japiny rito gi liyo mar ng'eyo ni to jood bura biro timo ber gima biro kelo ber ne ja Kenya koso nade. Sirikal mar William Ruto bende ng'iyo ni mondo mi ota chenro mage. Nitie gik moko ma kata samoro dibed ni japiny nyalo ng'ur to nyaka to tim gima nikech sirikal to nyaka ti. Koro sirikal mar William Ruto bende ng'iyo od bura ni ahinya. Koro sani od bura e nyako milaro. Mana kaka osewacho wach mar report mar NADCO ni ng'eni nitie weche mang'eny ma ing'iyo ka ahinya to weche modok kod siasa kech ng'eni NADCO ahinya king'iyo report ni nomulo ahinya weche mag siasa kod kit telo ma pacho ka ma ang'eni ja Kenya bende rito winjo nikech ng'eni kopogore kod siasa cha nitie gik mamoko bende noliek e iye kacha machalo gik ma ne iwacho ni mondo migawo mar teko ong'e ni inyalo duok chien osuru moro mijuogo moro mitayogo chenro mag konga nderni ka. Koro mago gik ma japiny ng'iyo matut ni to kapo ni opuodhi ripodni to magi nyalo kete tim nyalo duoko pek mar ngima chien. Gimachielo bende japiny ng'iyo ahinya sani ng'eni nitiere aguche moko ma ripodni ne ng'iyo ni mondo mi ketie tim anya machalo mar agulu mar dongruok mag ward ka. Wach motenore kod keto NGCDF bedo mongirore chik nikech ma ng'eni koro mulo japiny achiel kachiel. Wach mara kaka koro senator onego bed ni bedo kod aguch gimoro motegno ma ginyalo timo godo chenro mar menyo kaka counties itayo. To ma bende en achiel kuom gima mulo japiny nikech ng'eni koko ti gi pesa mar japiny maber e county to magi duto duogo hinyo japiny korka weche mag dongruok. Ning'iyo ni SRC bende idwa ni mondo mi oduok chien kwan omenda ma itiyo godo e chudo mag osara mag jotich mag sirikal. Ka diber to gata malo 30. Koro ma nyisi ni samoro kaponi mano timore to ei konchiel dibed ni samoro jomoko nyalo hinyore nikech koro samoro sach gi ondosi kata kamano thuolo mag tije sirikal odok matin. To mak mana ni king'iye to samoro omenda ma oresi kowuok korka chudo ma kamago nyalo konyo e dongruok mabiro mulo japiny achiel kachiel. Koro magi gin mana moko kuom weche ma bende japiny rito. To wach mar yiero bende nitiere kanyo ma bende ang'eni ji osegoye mbaka ahinya. Be miyo ka samoro ji liek ahinya ne dibed ni samoro mi iruyo NADCO report ni. Tapani en ma samoro nyamiyo report ni kadho mapiyo nikech kiwinjo ka kweth ariyo loso kweth mar Kenya Kwanza kweth mar Azimio giduto chal ni giseyiere ma report ni ma kata kane ni echgi to ne gidonjo ni to gise mana puodhe kawuono. Koro mago to nitiere kanyo kendo mana ka Roslyn osewacho japiny koro geto ng'iyo ni dibed ni wanyalo yudore kamarach ma samoro kata IBC ok nyal tayo chenro mowinjore bed no tayo mar neno ni ochako chugo kiewo e yo mowinjore kaluwore kod dwaro mar chik kata oyo. Kopogore kod mano gimachielo bende japiny rito gi liyo en wach ni motenore kod paro mar chik mano chik mar ng'ado osuru migero godo udi ma nengo gi oyweyo ni. Ing'eni pach jopiny ne komiti mar chenro mag udi to kaachiel kod komiti mang'iyo weche mag omenda osebedo ka kawo pach jopiny chien ka. Kata obedo ni iwacho ni samoro dibed ni kweth mar Azimio tamo jogi ni samoro kik chopi mondo mi ochiw pachgi to niwinjo ka jatende kweth manok Opiyo Wandayi to Jose osewacho ni gin ok gitamo ng'ata ng'ata nigi ratiro mar mondo mi ochiw korka kore. To gima nitie ni doho nyicha osemiyo gi tich miluongo ni homework ni kapo ni ok uketo gini mongirore kaluwore kod chik
to kuma onyalo dhiye onge. Koro nyisi ni sirikal mar William Ruto geno matut ahinya ni od bura nyalo biro reso wache, nikech kata nowuon nche nowacho ni kapo ni gini nyaka to timre, ting'eni nyaka to timre, to nyisi ni chik to nyaka keti motegno ka ne doho wacho. Koro orito ahinya mar ng'iyo ni to be od bura nyalo rese. To japiny ma samoro kudwa ni mondo pesa ne ong'adi kitere agulu cha kech samoro kodich gi chenro mar otno. En bende wacho ni mondo od bura ni orese mondo gogi ni piny chuth. Koro Kenya rito od bura mondo orese korka wach mar chikni, to William Ruto bende rito mondo od bura orese korka wach mar chikni. Koro en gima ang'e ni dhi bedo wach ahinya. To gima kendo ma jo od bura ang'e ni biro bedo kod thuolo mano koda mar Senate mar mondo migi kuny matut ahinya. En ng'ur manitiere sani ahinya to kaluwore kod pok mar omenda ma okwako sirikal mamalo kaachiel kod sirikal mag kaunti gi. Inyalo paro ni ncha ne romo bedo mano makelo kanyakla jodito motelo ne sectors mopogore opogore korka sirikal mamalo kaachiel kod sirikal mag kaunti ma iluongo ni IBEC mane gitimo e par jatend piny mantie Karen kucho Rigathi Gachagua. To jogi noyware ka e wach mar pokni, kendo kama koro ne gichope cha ne gidhi ma gichugo nyaka komiti e igi kanyo ma owinjore bed ni koro go mbaka ni to kare wami counties gi pok maromo nade mar omenda. To bang' kanyo to nyaka neno ka ripot ochako gol kod Anne Waiguru motelo ne riwruok mar governors kawacho ni gitemo loso, gitemo doyo iye to chal ni ok winjgi. Koro ne gikwayo kwa ni mondo mi kata mana jo od bura bende koro kawe wach ni motegno mondo dhir ajenda margi nyime, kendo ka giywak ne sirikal ni odewe ni to ipogo ne gipok e yo mane, nikech ing'eni bad migawo mochung'ne kata duol mochung'ne chenro mar pok mar mwandu kaka dhi ne sirikal mamalo kod sirikal ma kaunti dwa ni mondo mi anaka Rosen osewacho mondo mi chiw maromo siling bilion 398.1. To king'iyo gima aguch sirikal mano ma en migawo mochung'ne chenro mag omenda wacho ni mondo bilion 391.1 ema mondo chwal ne counties gi. Koro manyisi ni mano en dok piny. Governors giwegi to wacho ni kech sani koro wan kod ting' mar chulo gope, wan kod ting' mar medo sara, nikech jotich be ywak ni pod ok omedgi osara kuom kinde malach. Inyalo paro kata ka ne jopuonj mag skunde mag nasari ECD ne ywak ni ok chulgi e yo makare, lakteche ywak ni ok chulgi e yo makare. Koro mondo mi magi otimre nyaka medgi pok, nyaka medgi omenda ma ginyalo kata tayogo chenro mag kongo nderni, nikech samoro gisegero ndara to pesa madibed ni nyalo kong gi godo manitiere mongirore onge. Koro gin ne gidwani mondo mi migi bilion 439.5. To pogruok pod nitiere ka, nikech ng'at ka ng'ato chungo, ng'at ka ng'ato koro wacho ni mae kaka wadware, ng'at machielo wacho ni mae kaka wadware. Koro biro bedo mapek kapo ni ute bura gi ok omako wach ni motegno mondo mi ng'e ni ka itim pok mar omenda mar 2024 2025 counties gi dhi udang'o to ywak margi bo winji. Koro jo od bura nitie kod ting' mapek ahinya kodok korka weche ma kamagi. Erokamano maduong' ahinya. Nawacho kendo anuoyo